Wait. Ebu hiyo kamera. Ebu hiyo kamera. Huh? Looks like there's something here. Nini? Manya labetang. Huh? Magi machon manade niya. Koro kawuono wadwa timo penj mane otim e higa 1953. Mano arithmetic 2 dholuo. En higni 67 bang'e. Adaneno nene be chon ne kwano tek machalo nade. Koro wachaka ne koro gi Nyanza Competitive Entrance Examination, Arithmetic Dholuo, Candidate Number, blah blah blah. Wadonje ikwano. Blah. Wadonje ikwano. E boma moro nitie ji 12. E boma moro nitie ji 214. Ka nus jogo gin chuo, to 3/8 mar jogo gin mon. To ji modong' gin nyithindo. Nyis kar romb nyithindo ma ei bomano. Ko wadwa timo nang'o? Wadwa chako gi ng'iyo bomani. Bomani gi chuo, mon kod nyithindo. To nyiswa ni chuo gin adi? Nus. Chuo nus mar ji 214. Manyiso ni chuo gin 112. Mon onyiswa ni ka nus jogo gin chuo to 3/8 mar jogo gin mon. Koro odong' ji 112 nikech ne gin ji 214. Adhi wacho ni mon gin 3/8 mar 112. To mano en adi? Atime ka ni mano en ji 14. Mano ji 14 Koro ji adi modong'? Nikech jomodong' koro gin nyithindo te. Gimodong' wadhi yudo ni wadhi kawo kwan mar ji te to wagolo chuo, to mano wayudo adi? Mano 2, 1. Aso wamogolo mon be. Wagolo mon. Kigolo mon ka yudo 0, 5. Ka en adi? 7. Kosa 6. 7. Manyiso ni nyithindo gin 17 kod 50. Koro watieko. Nyis kar rom nyithindo
mane ibomano ere ma wasewachono. Nyithindo gin kanyo. Penjo mar ariyo. Jatweng'o nong'iewo yards 40 mar law mondo olos godo arwekni. Ka arwaka achiel nokawo yad 3 gi fut 2, jalo notwang'o arwekni adi gi lawno. Koro en gi yad, ing'eni kwano ni koro dwaro gik moko ariyo ka, nikech ka iwacho ni en gi yad 3 gi fut 2, wadwa loko yadni mondo bed fut, mondo koro ka be waloko bed fut, mondo wati gi fut, nikech fut machal ni wanya tiyo godo ka. To yad achiel en fut 3, manyiso ni yad 40 en fut 40, yad 40 times fut 3 kigoyo ga 3 manyiso ni en fut 120 gi 20 kata 120. To arwaka achiel inyiso ni okawo yad adi? Arwaka achiel okawo yad 3 gi fut 2. Koro yad 3 en fut adi? Yad 3 en, ka yad achiel en fut 3, yad 3 biro bet 3 kigo ga 3 ki baro ga achiel, manyisi ni en ginene 9, en fut 9. Fut 9 iriwo gi fut 2 ni, koro mano iriwo gi 2 feet. Tiyudo adi? Iyudo ni nanga achiel kawo fut 11. Koro ka nanga achiel arwaka achiel kawo fut 11. Arwaka adi madhi kawo fut 120. Koro gimitimo en ni ibaro magima, igoyo ni 120 kipogo di 11. Iyudo 10.2. Ting'eni nanga ok inyal twang'o gi nukta, koro ikawo mana maduong'ni. Koro arwekni mano twang'o ne gin 10. Wadhiye penjo mar 3. Ng'at moro nong'iewo machunga 11 kuom siling' 5. Ka machunga 16 nokethore, to modong' nohono e nengo mar siling' kuom dozen achiel. Jalo noyudo ohala marom nade? Okawo machunga ang'iyane ka. Machunga siling' 5. Machunga mokethore gin adi? Machunga 16 okethore. Ko agol machunga 16 ka. Koro machunga mabeyo gin adi? Mana 4, mana adi? 8. Machunga 84 beyo. Nohono e nengo mar siling' 1 kuom dozen achiel. Ing'eni dozen achiel e siling'. Koro gimitimo en ni ing'iyo ni dozen adi manya donjo ka. Ing'eni dozen achiel bobet gi machunga adi? Machunga 12. Manyiso ni kidwaro mondo ing'e ni en dozen adi, machunga 84 igoni 84 godichiel ipog gi 12. Manigo yudo ni mano 7.
Koro jalni ne nigi dozen 7 mar machunga. To dozen achiel ouso siling. Manyiso ni oyudo pesa di. Oyudo siling kigoye 7. Manyiso ni oyudo siling 7. To penji ni jalno noyudo ohala moromo nade. Koro noyudo ohala moromo nade. Wang'iyo niya. Ohala bobet ni bech machunga bei mano nyiepo go. Koro igoyo ni siling 2. Noyudo siling 2 ohala. Ing'eni ndalogo ohala ma siling 2 mano in mana millionaire. Aya, tim bill ni. Bill dong'e gima en. Bill en ni idwaro ni mondo iket gigi kizungu wacho ni kete in a list. Mondo ing'i ni ochopo pesa di. Japuonj nong'iewo kitepe 10 kuom siling 1 godo tongla 4 achiel. Koro waket gi kani kitabu adi 10 achiel okawo siling gotongla 4. Manyiso ni 10 go okawo pesa di, okawo siling 14. Aya, wadhi kendo mbele. Sanduge 2 mag chok kuom siling 3 kod tongla 2 gi nduru achiel. Sanduge gine okawo chok sanduge adi 2. Achiel ouso, achiel onyiewo pesa di, onyiewo 3 gi 25. Otongla 2 gi nduru. Koro kigo beche iyudo siling 6 gi simon. Aya, kitepe ndiko dozen 2 kuom otongla 3 achiel. Kitepe ndiko wacho ni dozen 2 kuom otongla 3 achiel. To koro dozen 2 nadi? Dozen 2 goye 12. To achiel ogoye otongla 3. Koro yudo pesa di. Igoyo 2 go gi 12 akigoye otongla 3. Mano en siling 7 gotongla 2. Ang'o kendo? Gi kalembe kede 30 kuom katan kuom otonglo 3 gi nduru e kalembe 3. Koro kalembe oyudo adi? En gi kalembe 30 to ogogi di 3. Koro manyiso ni poge di 3. Kiyudo ni achiel imiyi gotonglo 3 gi nduru. Koro ikwongi go 30 ipogo di 3, mani yudo 10. Then igoye gi otongla 3 gi nduru. Mani yudo adi? Iyudo 3 gi simon. Koro goane kwan, riwane mago. Kiriwo mago yudo adi? Mano en siling 31 gi siling gotongla 2. Mani sewuok awuoka kamano. Kalori moro nyalo kawo seche 2 ga 3 kuom 4 e kind Kisumu gi Eldoret. Lori no dikawo seche adi e kind Kisumu gi Yala dhi gi duogo. Kind Kisumu gi Eldoret nigi mail 88, kind Kisumu gi Yala nigi mail 24. Koro wang'iyo ni Kisumu gi Eldoret. Kodhi ma Indian mile adi? 88 to kawo seche adi?
Okao seche 2 gadek kuom 4. Waloka ne seche gi obed dakika. Wabo loko niya. Waloko ni 2 go gi 60. Yud 120. Then igoyo 3 ewi 4 go gi 60. Tiyudo 45. Kiriwo tiyudo 1. Koro lori ni e kisungu wacho ni distance equals speed times time. Koro wadwa rango ka endi wan gi time to wan gi distance, warango speed. Koro wabo goyo dakika manoringo, wadhi goyo niya mile manoringo 88 ki ipogo gi seche manoringo tibo yudo noringo matek maromo nade. To mano kipogo iyudo ka en 8 ewi 15. Aya. Koro mae ndie kaka oringo. Mae ndie ringo mar lori no. Ngwech chakuyawa. Mile dakika. Koro wadok koni to wang'iane ni Kisumu nyaka kure? Nyaka Yala. To owach ni Kisumu nyaka Yala dhi gi duogo. Ineno ka? Koro ka en dhi gi duogo manyiso ni go diriyo. 24 mano en 48 mile. To sani koro ipenjowa niya nokao seche adi. Koro wang'eyo gine, wang'eyo mile to wang'eyo ringo ne. Wang'e no ringo 8 ewi 15. Koro wadwaro saa. Koro saa iyudo niya, iyudo ni ing'iyo mile manoringo ipogo gi kako ringo. Koro igoyo niya 48 48 pogne gi 8 ewi 15. Kata kigoye mayot iloko mano kamano mondo koro bed adi 48 times 15 divided by 8 iyudo 90 dakika. To nikech nomiwa saa kama. Kaka nomiwa saa. Wambe nyaka waduok mana seche ainago. Koro mano bo bet kigolo 60 idong' gi 30 manyiso ni obo bet saa 1 gi nus. Seche 1 gi nus. Wuok Kisumu nyaka Yala dhi gi duogo. Mogik, Daudi nodhi e chiro gi dhok 5 manohono. Kuom siling nohono kuom siling 95 moro ka moro. Gi pesa go nong'iewo diek 35 to nodong' gi siling 25. Ka nengo diek ne romre, nyis nengo mar diel ka diel. Mano yot. Koro Daudi ne nigi dhok 5. Dhok 5 moro ka moro en siling 95 manyiso ni en pesa di dhok te. Igoyo 95 di 5 tiyudo 75. Then onyisi ni koro nong'iewo diek 35 to nodong' gi siling 25. Koro wakuongo wagol pesa gine omuom manodong' go mondi mondo wang'i niya wagol ane nodong' gi mano. Koro wadong' gi maendi adi mana 5 maendi 4.
Koro maendi e omo manotiyo godo e nyiewo diek. Mano pes diek. Nikech nodong' gi 25, koro pes diek en siling 450. Koro wadwa ng'iyo niya, nonyiewo diek adi? Onyiewo diek 25 gi siling 450. Manyiso ni wadhi pogo siling 450 ni ne dieg 35 gi mondo wang'e ni diel ka diel iuso nang'o. Koro diel achiel iuso nang'o? Iuso siling 40 gi gine igoyo di ipogo di 35. To mano iyudo adi? Iyudo 12. To ing'e ni maendi ok inyal gine, koro ma iriwo ka. Nikech okalo 5 iriwo ma timedo 1. Koro nonyiewo diel achiel siling 12, to maendi keto gotonglo 86. Nikech 86 be onge, nonyiewo gi otonglo 90. Bas. Koro kamane kaki jo 1953 kamane kaka nonego bed nutimo kwanoni. Kano kikalo penj ni ero koro dogi dhi nyis jogo ni dwa nuoyo mondo idhi nuo. Erokamano uru.